Aduoko ni Nyasaye maduong' erokamano moloso thuolo mondo wawuoye wachne gokinyi sani. Nyinga gin Bishop Samuel Marocho Ogola, aja Asembo Kanyakala, ilora Jego kidhi dalawa skul Rambugu. Nairobi kae ema yale wach Nyasaye. To adwaro ni mondo wawuoye wach moro mayudre Isaya 61. Owacho niya, Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma, nikech Ruoth Nyasaye oseyiera mowira mondo aland wach maber ni joma odhier. Oseora mondo akwe chuny jogo maneno masira, bende mondo ahul ni joma omaki ni koro gin thuolo, kendo ahul ni joma otwe ni koro ogonygi. Bende oseora mondo ahul ni Ma e higa ma Ruoth Nyasaye biro gwedhe joge, kod chieng' ma Nyasachwa biro chule kuor. Kama adwa nawuoye en ni kachako malo ni oseora mondo akwe chuny jogo maneno masira, bende ni mondo ahul ni joma omaki to koro gin thuolo. kendo ahul ni joma otwe ni koro ogonygi. Adwoko ni Nyasachwa maduong' erokamano, Nyasach polo kod piny, Nyasach gode gi thim gi nambe, Nyasach aoche madongo, Nyasach le manie thim, Nyasach omuga, Nyasach liech, Nyasach jowi, Nyasaye mar dhano, Nyasach wasungu gi mwahinde, Nyasach Jafrika. Ema adwa nawuoye sani, mano ochwe gik mineno gi ma ok ne, mano ochwe kute mwanyalo neno gi wang'wa to gi mwanyalo neno e microscope. Nyasachwa ma inyalo dwar kama odake to ok yudi, to entie kodwa pile, gik motimo to waneno. Nyasaye ma ok inyal ng'e ni nochakre karang'o, nikech ondiki e Muma ni onge chakruokne, gikone be onge. Wan ema wabiro to wachako walal, gik ma pinyni biro to chako kalo, to Nyasachwa to dong' kamano. Kaka nochako tiyo gi Abraham wuod Tera, e kaka ochako tiyo nyaka gi jonabi mamoko kaka moting'o Elija gini gi Elisha, e kaka oduogo tiyo nyaka gi Yesu, e kaka oduogo tiyo gi jopuonjre Yesu manoyiero, e kaka otiyo sani nyaka gi jotich Nyasaye ma pod nitie. Nyasaye ondiki e Muma ni kaka ne en nyoro kawuono nyaka chieng' ok nolokre. Kaka nochango jathany e kinde cha, e kaka pod ochango jathany sani. Kaka nochiero jomotho e kinde cha, e kaka pod ochiero jomotho. Kaka ne jojuogi oringo koa kuom janeko mane nie piny Gehazi mag mag tho mag kaburini, e kaka pod ogologi nyaka sani. Kaka pod ochango TB gi athma, e kaka nochange e kinde cha. Kaka norieyo to ochango joma dendgi otal, e kaka pod ochango nyaka sani. Kaka joneko gi rourni pachgi ne duogo maliel, mami lewni rwaki, machak wuoth kadhi, e kaka pod ochango jonekni. Kaka nomiyo ji nyithindo migumba mane mako nyathi e iye mabedgo mosebudho higni mang'eny ka onge nyathi, e kaka mon pod mako nyithindo e nying Yesu nyaka sani. Tiende ni en Nyasaye ma ok lokre. Kaka nokelo koth e kinde Elija, e kaka pod okelo koth sani. Nyasachwa pod okumo joricho mana kaka nokumo chon. Adwa nawuoye kuom Nyasaye no kata bed naseluongo nyinge mang'eny gi gik motimo madongo kamano. To adwa nawachie ni nitie Nyasaye miluongo ni Nyasach Nditi, Nyasach Ono. Nochopo e kinde moko ka Isaya janabi osea e piny Babulon e twech kaka ne en gi Babulon. Nasewacho ni Isaya ne nie piny Babulon. Isaya e jonabi manoa Babulon, to Isaya ochako koro nyaka geno. Koro kisomo Isaya to nitie kaka opogre mang'eny. To mae en kinde mosea e piny Babulon to neno koduogo Jerusalem dalagi. To kae kama nokore weche ni jogi ka koro geno oselal. Koko niya, owuoyo e lo Yesu kodong' higni 748. Owacho en onenoga Yesu e fweny ka Yesu to pok onyuol. Oneno jal mabiro wuoyo kuome miluongo ni simbano. Onene kendo onene kichwade, onene kigoye. Kisomo Isaya 60 53, Yesu neno eh, Isaya neno Yesu e yore te kapok onyuole kodong' higni 748. To masomo ni tasomo ajenda mare. Ruoth ka ruoth ka dwa dhi tiyo nyaka osom ajenda mare, nyaka osom manifesto, nyaka osom gik modwa dhi timo ni ji ma kapo noyiere to odhi timo. E ruodhiwa ma wan go e pinyni, thoth campaign gi weche mag daraja gi ndara ni kia kutera to abiro geronu osiptal. Ki an kutera to abiro miyo gik moko mujuogu pesa mang'eny dhi dok piny. Ki an kutera to kata got maduong' ni idhi pa iye mine ka ndara okale. Sikunde abiro geronu. Kapok odonjo e tich nyaka gik modwa dhi tiyogo penje ni to ang'o ma idhi timo kidonjonwa. Yesu bende Isaya ma wuod Amos omi manifesto mare omi sera mar Yesu mondo oland ni ji ka Yesu wuon to pok obiro. Nochako niya, kaka barua mane omiye mar Yesu ja Nazareth nosomo e niaba mar Yesu mapok obiro to ochako niya ni roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma ok kuom Isaya kuom Yesu ema Isaya wuoyo kuome kendo owacho niya nikech Ruoth Nyasaye oseyiera ondikie muma ni Yesu nowal mae bende walo kod yiero en aena achiel tae to kodhi mbele kowacho niya ni mondo ahul ni wach maber ni jomodhier ochimo jomodhier tir to ochimo jomotwe mabus ochimo joma nie jela koro adwa nawuoye dhier kod joma nie jela mar twech moketi ma ok odak kod yaga be kidhi Shimo la Tewa ok iyudgi kata idhi mana kanye kata Kamiti ok iyudgi gin joma nie jela ma oko ma kata be kipenje to obiro wacho ni noonge e jela no. Tem adwa lero ka mondo ing'e ni kata owacho notwo dhoge en aena e jela kanguro lewni mirwako ma kunguni ema ok orwako kendo gima pogruok manitie e kinde gi joma nie iye onge kata achiel. Isaya oneno ka nitie jomodhier ma Yesu Kristo biro konyo ni ma e higa mikonyogie. Dhier nitie diriyo. Achiel nitie dhier mar koso mwandu mineno gi wang'. Mano be Yesu nobiro mondo otieki nikech dhier ok onyiswa ni en dhier mane. To nitie dhier bende mar koso Yesu e chunyi. Mano bende dhier. Dhier gi dholuo malong'o tiende ni gimikoso. Chando gimoro. Apako Nyasaye maduong'. E kinde ni ma Isaya koro ka ji oa Babulon, chuny ji nodok piny motho. Thoth ji mane lemo nowe lemo, chunygi ne ng'awo malo, chunygi nosea kuom Nyasaye. Ne gineno ka koro gin useless. Gidhi kucho gidak higni 70. Giduogo gi lwetgi piny mane giwe ka udi ochung'ie. Udi giyudo kokethore te molwar piny nyaka hekalu. Gionge geno. Gibetie dhier mar chan. Joma nomaki kitere twech mane owe dhok gi diek e kul mane owe mwandu ngamia gi gik madongo machalo kanyna gi rombe gi diek odhi otieko higni 70 oduogo ka kata gwen onge ma nyaka kama ne dalagi nitie orwenyogi giyudo kodong' gunda marach dhier odonjo nigi achiel mar koso Nyasaye chunygi dhier mar ariyo mar bedo gi mwandu e lwetgi ma digicham kata lewni ma digirwaki kata udi mabeyo ma ginyalo dake ne en dhier maka dhier masehutu dhier modonjo gi iye dhier mawuoyo dhier matamo ng'ato nindo nyaka piny ru ochiewi midoge go kode mbaka mosiemni mana tol gi sum dhier maonge ng'ama ting'o wiye joma nokwongo chal gi joma nitie dhier molok ayany dhier molokore nyingi ma nyaka joma ne ikwongo nigi kend yanyi nikech gineno kidhier dalani pok otwe kata rombo higni to 60 kidwaro wuoyo idhi e miye ji oseyanyi chak e miye ji oseyanyi ere dhier mikia dong iteno ichiemo ka jajela kitiyo matek tichiemo matin idak kata ng'iewni otanda 6 by 6 dhier no kelo mana biye machamo otanda te. Ma onge gima dong'. Dong' ineno ka dhierno omiyo onge kata nanga. Yesu ja Nazareth ong'eyo ni dhano onge go. Isaya wuoyo kuom jal makelo geno ni jodhier ma kata isolo ji wuothe gweng' onge ng'ama nyalo sole nikech oonge go. Odhi golo ang'o? To en gi pes mitoka. Ere wuode matiyo? Ere nyare matiyo? Jogweng' osego e kogno moyudo ka onge. Odhier sasawa. Odhier dhi gi duogo. Sama obet e dhoodi odhiambo, oparo jomwandu mane odware. Oparo diyo. Oparo pisi. Oparo headmaster mane odware. To dinong'e ni dhier dhi make e dalani. Dotedo ni pisi. Paro biro. Mago ok bi konyi mama. Yesu ema Isaya wacho ni obiro tieko dhier. Dhier oluore. Nong'awe Kalvari. Kogolo lepe kodong' duk. Gang'uolai e iwe. Gimomiyo nodong' kamano. Norado gi jochiende mag dhier e Kalvari malo. Molando gi dhoge norumo te. Ng'ama odonjo kuom Yesu kata dhier biro to gima ng'eyo ni kata okawo muda Nyasachwa biro golo dhierno. Apako Nyasaye maduong'. Dhier nyalo wuoyo kodi osiepna. Kosiemo ne nyithindi ma pis otamo. Mariek to kaka somo onge. Dhier nyalo donjo ni e dala. Ma kata deri achiel mane onyuom nyari. Emiwinjo nomuonyo jwalo tho. Dhier nyalo bet mapek ma kata ot midake en ot moleng'ore mosechako Max dok loka ta lano kidonjo ting'e ang'eya dalani kaka chal dhier ma kata wendo biro titere e dala machielo moger maber nikech dala ni kuodo wiye wachni ni kata bed mano te omaki dhier atego nyalo keto ng'ato piny ma kata milionea mane osebedo gi ndege Dhier duoko ma wuotho gi tiende ok oyot. Ogolo ji e gorofa malo to oduoko piny. Onge. Polo neno ka nitie jomodhier monego kony. Donge awuoyo tiwinja? Dhier nyalo kelo kuomi tuo. To tuoni en mana maywayo mwandu. Pesa manie bangi ogolo. Lope mane in go iuso. Odonje dhok. Ah! Oterie mwandu mag udi miger. Mipange shopping center. Iuso te. Ah, to ka gigo rumo ni pap. E kitho. Odong'. Nyithindi odong' gi chiegi nono. Ka onge gima gimako. Chuny dhier to rach. Kata ka nitie jal mabiro konyowa. Ma winjo ka Isaya wuoyo kuome. We obi. Duong' gi pak kod loch gi teko gi nyalo odog ni simba mar dhood Juda ma Isaya neno nosewir gi roho. En dhier madwaro ng'ama owir. En dhier madwaro ruoth mowir manyalo rado kode e lela. Yesu ja Nazareth nyalo gole ma nyithindi ma ji osechayo dog e sikul masom. Nyasachwa no nyalo olo ni ot mager chieng' moro mama moro e piny Sagwa. Higa mar 98 dhier mawuoyeni nomako dalane. Okwongo nang'o nyithinde te modong' gi nyakware kende. Nosiko lamo Nyasaye. Nyasaye ere kaka biro dhi? Abiro tho ka guok. Nyithinda osedhi. Abiro tho marach to nanyuol. Mama ni ne ywak ni Nyasaye pile. Ot mane odake bathe ne nitie jwala to bathe nitie koton. Ka intie oko tineno gima nie iye. To mama ni duong' ja higni 70 gi wiye. To Nyasachono mane ogeno kuome nochimo dalane gi ng'ong'o. Ochimo gi thuon. Nyasachwa kochimo dalani ok digeng'. Kata jomwandu chung'ie mbele ni ok geng'. To po ka kinde moro okinyi kama onyango sa 2 wasungi odonjo e dalane. Osepimo oyudo ni goldi nie dala. To kone ni mama wachuli lowo ka wachulo to ot be wageroni lowo be wadhi ng'iewni nyakwari ni dhi bedo gi share e kambiwa mar goldino. Mama ni noneno gima leko, oneno jamuri mar polo kolimi onyango, openjo ni be adier, bed adier Nyasaye kolimi to buogi. Nobuogo Sara machi Ibrahim ma Sara onyiero, openjo ni be adiera bed anyuol nyathi gi kama osekalogi. Dhakoni nobwok matek sama noluonge Kisumo idhi kwan chek mar milion 6 ikete lwete, openje ni dwar lowo. Mama ni nodhi odwaro lowo ma joko ochulo mogerne ot, ot ma ok yot, ot monego misungu ema dagie. Awuoyo ang'o? Jal mogeno kuom Nyasaye momako Yesu kata en dier moon. Oh! Yesu biro nyage e lowo kata en dier morni ma kata item ka gima iwuokie to ochako dhiri. Omiyo en ochalo chuodho, ochalo gam. Isetemo gi yore te mondo iaye to tamore. Higa moro iwuok ni idhi puro, ibiro neno ka yamo loko. Nyasaye no biro kelo gima onge. Ang'amo moni donje Nyasaye ma wuoye. Ine ane ka ok ogoyi jek. Samoro nopuonji ma pesa orumo, ma dhiang' orumo e kul, to dhier odagi. Chiende ma dalau mag dhier ni ok inyal yudo tich. Barua isewuothogo higni adi molokore olaw yare matinde in mineno ni oruma isiemi e gweng'. Omera kata wapuonjo nyithiwagi ne wuod ng'ane nopuonj kata tinde oduogo doyo man ji e gweng'. Nyasaye ok odewo mano. Obiro wuok ni nyadichiel. Simba mabodho dhood Juda no obiro gore gi gima thagi. Obiro nyago jochiende mag dhier piny. Adwa nalame gi ng'at achiel kata jal manena mawacho ni jatich Nyasaye agik mwiso jachien omiyo jachien dhier omiyo miya nying ma ok mara ni ng'ane gini gi tikwang'o adwa nalamie kodi jal ma gigi okwamo nikech jachien dier odagi chema chema tibi ter kaminenano. Wadwa wuoyo gi Yesu. Nyasachwa maduong'. Nyasach ono. Nyasach ogendini 12. Nyasach Shadrach gi Meshach kod Abednego. Nyasach Ibrahim Katara gi Isaka gi Jakobo. Nyasach Elija gi Elisha. Nyasach Musa wuod Yukebeth. Mama no. Dichuogno. Kijana no. Nyako no. Orie bade tir. Kang'iso no sarenda. E mbele ni. Gol ne dhier. Masikut no. Manyaka kende. Koro en dhako moti. Onge ber moseneno. Gima ketho mwandu neno. Maduoke e zero no. Gol oko. Nyasaye maduong'. Ting' mier mar piny malo. Los nying joma ichayo. Migi nying manyien. Nyasachwa maduong'. Apako nyaloni. Apako Nyasaye mar nyalo. Nyasaye maduong'. Parna chiega. Marcelina Piyo Marochi. Ka entie piny Kabiria. Parna mos. Ma wuod Odera. Parna James. Ma jakanyamwa. Nyasaye maduong'. Parna. Wuod Miruka. Kanie piny Kibira. Nyasaye maduong'. Parna Nyasembo Wera. Parna Collins wuod Odero. Parna jolweny mag the, the finished work at Calvary. Parna gi te Kenya mangima. Chung' kodgi kama gintie Nyasaye. Gol chuny dhier kuomgi. Parna lolwe. Nyasaye maduong'. Oh, parna jatichni manie piny Kibera. Nyasaye parna wuod Majiwa Jerry. Parna Adiel kanie piny Kibera. Nyasaye parna go kanie piny Kibera yeru kanyo. Timonu kiting'owa malo. Nyasaye timo ng'ano e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Adwa namiyi nambana. Ka in gi wach moro to inyalo gochona mondo alamni kata puonji kata konyi. 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 gi sani ayalo wach Nyasaye Nairobi ka kama iluongo ni Olympic Kibera yud thuolo mondo ibi walam kodi kanyo wawuoye weche ma Nyasaye omiyowa mondo iyud gony mar polo. Erokamano. An jatich Nyasaye Samuel Maroche Ogola. Mane nyinga. Shalom, shalom, shalom.